Wangeni dul marepra jalando nengo modhi chien tarik 14. Mafuta nyalo medre gi siling 13. Wach matek ahinya mabende nyalo keto kata mana jopiny kama tek miwuoro ahinya nyaka luwore gi nengo mar ngima mabende osebedo ka idho. Wach ni medruok mar mauta mag gigo ma iloso kod modhi mopogore opogore medo mana pek ne oganda kaluwore gi chiemo minyiewo gigo mopogore opogore. Kata kamano paro mag chikegi ponono ka okalgi idhi ketgi kanye iko omendano mano mar 2023 kod 2024 kod 4. Mano madhi bedo kata chakore iko omenda machakore dwe mar 7 mano higa ni nyakore moge juan kan mago bende obedo ka wakelo ningi e kinde makoro dhi bedo ka kod twako dweche makawuono ka gisewinjo e nonro mar gazet Sharon Ng'ao dhi bedo kanyo kod nonro mar gazet kaeto bende twak mokwongo dhi bedo kata korango yepo mag sikunde ne sani ka ji dok e back to school ere kaka nyithindo bende bedo kod arita makare ting' jopuonj ting' jonyuol ting' jotend sikunde gin magi odhi bedo ka kod jolony weche mag somo kaachiel kod jogo mang'ado rieko e sekta mar somo e pacho kae achiel kachiel kok bore Nairobi karka kaeto bang'e kawuono chieng' tich ariyo orako dhi bedo kar kanyo koro kik idhi mabor mar koromo kanyo saa 2 nyaka saa 3 orako nitiere kaeto bang'e saa 3 ang'ado jogi chal mar fwambo e mbako romo kama dhi kelo gigo matimore kor gwenge kaachiel koda moko bende madhi bedo ka mul dweche makawuono mano osuru ma sasa en ang'o matimore osuru gi tiendgi nang' wadhi bedo ka jolony weche mag uchumi kaachiel koda ka dongruok mag oganda kaachiel koda ka loso chike matayo oganda mopogore opogore mago bende sekta no mar uchumi wadhi bedo ka orango achiel kachiel saa 3 nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango kidieny no bende nyaka oromo ga joma dhi bedo ka dhi e counties county mo mabe kata wadhi penjo jowala kata jogo mabende ponono iyudo ga jogo mopogore opogore weche gi mag usuru ne gin to giwacho nade Kisumu Migori kaachiel koda Siaya Bura Robi kae kode kaunti ma Mombasa bende odhi bedo kata kawarango gi yo makare chenro mar mbaka oromo koro nyaka oromo ga chako tude kod ware sani nyaka giko mana kumanya kor mga jwan kaluwore gi thor weche ma wantiere godo bende miwa pachi somnwa paro ni kaluwore gi pachi kaluwore gi thor weche gi ginang'o bende nyithindo osedok e skul ang'eni kor juma ni nyithindo biro bedo ka yawo sikunde mago nyithindo mantiere e skunde mag primary kanyakla kod sekondar kaka pile lai magwa magote machuok gin mana 2-6-00 mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital duto te iyudowa at Ramogi TV tudre koda page mara mano mar mbui mar Facebook, Twitter duto te iyuda at Sharon Ng'ao tudre koda Facebook fan page mara Cleophas Oloch Twitter at Cleophas Oloch machiegni nikech ma Endro Piny mokwongo werto ndweche. It is even more shocking that a regime that promised to lessen the burden of the so-called hustlers, Mama Mboga,